TV. Midhiero mar koth machwe pacho ka endi okwako koda ka moko kuom gwenge mag Siaya ka gweng' ma Got Agulu mayudore e sub county ma Bondo ywago mudho ma okwako alworano bang' yamo mapek manokel gi koth lwaro sigingi mar sitima e gweng'no. Jodak ma kono koro yango ni kambi teko sitima mar Kenya Power osekawo kinde buora kapok giloso sitimano, ka koro gin kod luoro mar arita kwe njaore ni mar gidak e mudho. Gimedo ni tijegi ok nyal dhi nyime kaachiel kod chenro mag osiptende kod sikunde mayudore e gwengego nikech onge mar teko mar sitima, ka koro gikwayo kambi keyo teko sitima KPLC mondo riwre kod migawo mar weche apaya e yudo kaka ginyalo duoko negi teko mar sitima. Mag stima ne opodho gumoro 3 weeks back to noluar e pi. Ka poles gi noluar e pi, Got Agulu osebedo maonge stima now bang' thuolo machal kamano. To ji modak Got Agulu ng'eny matiyo gi stima, kendo chandruok osebedo mang'eny ka koro miere mang'eny ni mudho, and mano kelo chandruok mar insecurity. Koro wakwayo maduong' ni wan gi shida mar stima ne nitiere, to jo Kenya Power nowinjore gi joma loso ndara bogolo poles mag stima kuma ne gintiere ga chon bokete side mar pi. Koro kuma ne noketgi e pi ni poles gi ok gin stable, gilwar. Stima maonge no miyo koro jok ma ikgi ng'eny ma warito gi yedhe mikane fridge koro ok nyal chamo yedhe gi e wang' sa. To kendo jok marito gi otieno mangima chuno ni ok nyal chiewo malong'o nikech sola ka koth chwe kama to ok ti nyaka seche modeko. Wakwayo all stakeholders, obed government, obed any supporter manyalo konyo jo Got Agulu sub-location mondo odonje wachni. Jo ndara gi jo Kenya Power winjere mondo jo ndara osiem ne jo Kenya Power kuma ginyalo kete poles mondo wayud stima. Riwruok mag